efforts. Koro ka giketo these structures maber, taparo ni reforms kata weche magiwacho magitero mbele parliament gi nyalo bedo maber. Koro ka kori pek mar ngima en gimoro ma pod inyalo rakruok godo e yo makare kata ka onge report makama kiwacho ni ero winjruok malong'o e kind Kenya Kwanza kod Azimio kotenore kod ata malo monego bed duoko piny mano mar VAT. Jo Kenya Kwanza nosewacho ni oyo kata ok ubi mulo mar housing levy ma bende kelo pek ne jogo mayudo osara kata bende ok bi mulo pek mar ngima. Bende ni gino manigeno ni idhi weyo oko e weche gi mag twak. Koso nonego maki gi machalo. King'iyo ka wadok chien. Jo Azimio ne gin gi gimiluongo ni the blueprint mane gin go, gima ne gidhi timo ne jo Kenya. To housing levy was part of it. King'iyo ginene mar Raila, embe ne en gi housing levy. Ne en gi affordable housing kaka project ma odhi kelo ne jo Kenya. Koro mondo gidog to affordable housing ni en gima ok inyal chiewo tidwa kao omenda kuonde moko kata ofuku moko tigedo go, nyaka ibed gi structures maber. To koro Kenya Kwanza noneno ni introduce housing levy. Kata ka chakruok ne nyalo bedo mapek ne jo Kenya, lakini berne wabro neno in years to come. To gima sani apani jo Kenya ok mor godo ma apani anyalo yie kodgi en ni housing levy ero koro osechoki. But waonge act of parliament kaka idwa tigi housing levy. Emomiyo ineno ka seche moko pod giyuare matin kaka ginyalo keto structures in place kaka ginyalo chako these projects. Nikech kidhi ng'iyo ni udwa gedo utegi, tudwa gere gi from which constitution or which act wacho ni ugero utegi from what basis. Ineno. Koro nyaka gibed gi those structures. Apani nitiere gik moko mane gikalo mononego bed ni iketo mokwongo koka gichako this collection. Nikech sani apani gin gi almost 7 billion from the time mane gichako choko. But koro pesa ni ok nyal tiyo nikech we do not have laws and regulations manyalo guide gi kuom tiyo gi pesa ni. Koro cost of living kendo aparo ni wach mar mafuta ang'eni en gima sirikand ni bro ng'iyo. Ok apar ka ginyalo bet ni nikech mafuta en gima wate kata kidhi wabiro kata kitiyo gi pikipiki itiyo gi mtoka ja pikipiki nyocha chaji 150 sani koro chaji 250 kuma idhiye. Koro aparo ni en wach makata kotere parliament apani nitie pingruok moko madhi bedo ma apani will have a positive outcome. Bende nyalo rangi ka rem mar komiti ni mar rem golo ne jo Kenya duoko makare kotenore kod chal mar pek mar ngima. Aparo ni ok en rem nikech nitie jo moyie kod nitie jok mapinge. Nikech masi wacho ni jopiny biro yudo thuolo mar winjo maber e kinde mabiro. To japiny da winjo maber no sani. Oda bedo gi yot mar ngima no sani. Onyiew chiemo e yo mayot, ochul stima e yo mayot, onyiew mauta e yo mayot, gik matimore sani. Gin gima japiny ne geno ne dhi wuok e twaka. To twak koro rem. Ok inene ka pod en rem ka jopiny bende koro nyalo bedo ni siemo sirkal kata komiti mano bedo twak. Bishop bro nyisi ni ka giyalo ne jo oganda to giburo wacho ni kata yor mar dhi e polo en yo madin kabisa. To koro nyaka sani wawuoth wasandore matin nikech ko ang'eyo ni ber nitie mbele. Waburo donje kama wamadhe chak gi ang'ono gi asali. Koro sani nyaka wadire adia matin wami jogi ginene muda moro matin mondo gilosnwa chike ariyo adek mondo wawinj maber mbele ka kata nyithindwa wawinj maber. Erokamano. Kira imaki kanyo mondo ayud wach mogik kuomi kaeto bang'a ka yweyo mabiro sani. Ang'e maber ni wachiegni ka yweyo masano. Winjo wach ma Masi bende owacho kar kanyo ka gin weche go wacho ni njia nyembamba yenye shida mano ema dhi e polo, ile pana ya anasa dhi kanyo jehanamu mano kaka ondike kanyo muma kaka mane chal mar wach Bishop ochal nade nyabedo jopiny odira dia sani kama gintiere ni to mabe kama duwer nikech ng'eni jodolo bende nitie ote mantie kar